Anyuola mar rawera ma jahigni 19 e kar dak ma Kenyoro manie kaunti ma Nyamira yuago ratiro ne wuodgi manyochiel kod magina e kinde ng'anyo mar jopuonjre mag kar tiegruok ma Nyamira. Ng'anyono nyochwe omiyo rawera mogo owang'o tesend obila ma Itibo kendo medo kelo luoro e alworano. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Otese ma odong' mirni, mwandu ma owang' pep, kendo korot ma omuki moweyo tisend obila ma Itibo kaunti ma Nyamira gunda. Mae chalne bang' ng'anyo mane obag kod jopuonjre mag kar tiegruok ma Nyamira. Ng'anyo ne koni ne okel kod ng'ur e wi apaya marach, ka bang'e to jong'anyo lokore kendo chako dhi ataro mar chik kama ne giwang'ie apikni ariyo. Jana asubuhi tuliamka, mimi nilikuwa nimejitayarisha niende kazini. Kufika hapa nikapata habari ya kwamba kuna watoto ya institute ya Ekerubogie Tai wanaandamana. Wakatokea chini wanakuja na mawe na marungu. Nikauliza ni nini ninawafanya waandamane. Nikasikia ya kwamba chambo lenye nawafanya waandamane wako na shida ya barabara. Barabara yao imeharibika ya kuingia institute na ya kutoka Tombe mpaka institute huko Ekerubogie Tai. Tulo mag ng'anyo ridore bang' rawera achiel Brian Arisa chiel kod magina kendo wito ngimane kanyo. Hiyo kijana ameliwa, walikuwa na hiyo askari lopa, walikuwa wamesikana na yeye pamoja, walikuwa wanaongea vizuri na yeye. Sasa wanaongea wakafika kwa police station, ndio nilisikia shooting, nikatoroka tena nikarudi hivi nikapata amelala chini. Jonyuol mag Arisa oyuago wuodgi kagikoni osebedo rawera maber mane ok owinjo tho e lwet obila ma ok oteri e doho poni ne otimo ketho. Hatumii pombe, hatumii chochote ya kulewa. Hii ni fundi ya kujenga manyumba. Sasa niliitwa tu ati kijana yako amekufa, amepigwa risasi. Sasa mimi nataka kuomba serikali nisaidie, usaidizi na kwa hiyo askari ambaye alipiga hiyo kijana risasi, aulize ni nini, kwa nini alipiga hiyo risasi. Na hiyo kijana nasikia kukuwa na mawe ya kupiga yeye, na hiyo kijana yangu ni mpora, hataki maneno ya vita. Nonro osechak tim kendo apedha ne achije bende dhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jotije mag mbalariany mag piny